to obviously kosedonjo to nyalo chenjo pache. Nyocha ineno ka Rigathi Gachagua wuoyo, kaka nowuoyo chal na kagombo request handshake. Owacho ni an aonge kod shida. Mana ka kijande matindo gi migolo to watiyo tiya kodi. Erokamano ahinya. Wawinjo na pacho oganda e kaunti mano ma Homa Bay, bang'e wan wawinj bende oginde bende gima wacho bende. Wadhi ne kaunti ma Homa Bay Nyakorong Gwajong. Nyinga iluonga ni Mike Owano. Nying mang'era go i town ka iluongo ni Jaien Justic. Kadwa wuoye sirikal mamalo gik mosetimonwa e Homa Bay town ka. Kata e Homa Bay County. Anyalo wacho gik mang'eny. Sirikand Ruto osemiyowa gik mang'eny kabisa, especially Homa Bay Town constituency. Waseneno ka yore mang'eny oyaw, kendo Madaraka nyo kelnwa ka. Wakwonga wach gik mabeyo ma sirikand Ruto osekelo. Waseneno ka fish market ochaki motieki ma mondwa ni kanyo, kendo gitiye kendo dhi maber. Waseneno ka stadium nolosi motieki kendo stadium tiyo. Waseneno ka affordable housing oselosi kendo tiyo. Nderni mane iye ka waseneno kolosi kendo ging'eny. Mogik wan gi paya kae. Paya king'iyo asedhi iye kanyo mawuothe ayudo ka 80% osetieki. Ta kwaya nitiere mochaki mapok otieki. Kake wan gi ndara ma lala Ruga nochake kontrakta onge site. Kata ndara mawuok Nyalkinyi Imbo be waneno ka kontrakta nitie to dhi mos. Wadwaro ni ka higni 5 mag Ruto rumo to wane product ne kamago serumo. An mage weche man go kende. Agone sirikand Ruto erokamano. Erokamano gi nyinga iluongo ni Calvin Onyango Molo. Ajawo Homa Bay ka, ajawo Homa Bay town. Adona wach ni wagone rais erokamano kuom tich mosetie Nyanza ka. Mokwongo wach ni kidhi Mbita Ring Road nche nochaki kendo nyinche rais nosebiro moseyawe, en gima sani tiyo. Kichaki biro Homa Bay town ka, ndara kawuono wan gi one way, inyalo ringo maber, ajali tin, mopogore kaka ne en pile. Mar ariyo, nderni, kidhi ndara Nyalkinyi, ndara sani dhi mbele, ndara dhi mbele, though ni kontrakta madhi mos lakini ndara waneno dhi mbele. Chiro wan godo ka, port wan gi ng'ewa ka olos madho nam ka. Ome wakwayo ni rais omed bedo gi chunyo kendo wakongratulate omed tiyonwa ma ka higa 10 rumo. Wadwaro bedo kata higa 30 ka rumo to mabeyo bed city kaka rais nosewache. Erokamano. Nyinga iluonga Antonio Nyango, ajawo Homa Bay County. Waparo ni rais osetemo kadhach kodwa maber, kendo waseneno ka wang'a yore oseyaw, kendo ei taondwa kae nitie wang'a yore mang'eny moseyaw mane Madaraka Day timore. Wang'a yo mowuok Junction Kodoyo koringo kochimo Rabuor Masawa michaki wuog mipouri Sofia. Wang'a yo no nyicho oselosi kendo sani waringe kidonjo Sauri yako kia mwalo wang'a yo Junction Malala nyaka iring michop Fish Market manyien. Wang'a yo napano oselosi wechwa mag Madaraka manche Madaraka Day timore. Kichaki wuok e wang'a yo mowuok Sofia kichaki chiko Prison. Wang'a yo ringe got kanyo mochako biro mochako wuok e dho Tomboya miduogo midonjo godo e Junction ma Police. Wang'a yo no oselosi. Waneno ka maendeleo osebedo katimore karwa kae nikech nyaka kawuono president nyalo biro manindo Homa Bay kae nikech wantie nyaka State Lodge. Koro mi wan wamedo mana kwayo dongruok gi wang'a yore mano yawo machalo moko ma karachuonyo ma iloso. En odhi mos miyo jo karachuonyo bedo gi problem mang'eny mondo mi ji wuog mwalo Kadel ka ji orieko chiko mwalo Pala. Ne wakwayo mana ni mago mondo mi ong'e mondo mi olosgi mondo girum. Giwanga yo Nyalkinyi ma pod waywago en kontrakta lose kamoro achiel ma tin kabisa nyaka nochak ringe yono. Oseringo kawuono koro en gi dweche 7 madhi 8. To oseloso adundo kamoro matin. Koro jomodong' inyore nikech yudo ka pi gudore bath ndara miyo mondo mi koro waringe kanyo bedo matek. Ne wakwayo akwaya nikech waneno ka president osewuotho kodwa to med wuotho kodwa to gifuatilia gik ma ilosogi nikech nitie contractors moko ma komitich to giyulo. Ogidwa ni mondo gitine jopiny mapiyo and pesa to wachichni nosebedo magisetimore nade magisekawo. Koro miyo waseneno ka president osewuotho e Homa Bay ka gi tich kendo osenyong'e gi tich kabisa. To wakwama ni mondo mer nyong'onwago gi tich mondo jopiny obi omiye kura kuom tije motiyo maber. E Nyanza wasebedo ka wan gi dongruok nikech kopo ni lemo Nyanza msema kwadhi Migori oselemo gi dongruok, kwadhi Kisumu osetere dongruok, kwadhi Siaya bende nitiere gi dongruok. Koro Nyanza president osebedo komiyo Nyanza dongruok maber kabisa. Omiyo wambo wadhi paro president 2027.
Nyakorom go paro mopogore mawuok e kaunti mano ma Homa Bay. Oginde bende hang'ini nitiere gima thoth midwaro wacho machiegni. Ahinya nyako tenre kod duond jopiny kuok e kaunti ma Homa Bay.